Jopuonj mag JSS mayande podo yango ni pod nie ng'anyo kawuono chungo ng'anyo margi juma achiel to kweth jopuonj moteno kod riwruok mar Kupet yango ni gitieko ng'anyo margi kotenegi kod jagoro mar JSS Daniel Mureithi. Jopuonj mag JSS onyis mondo doge klas chieng' wuok tich juma manyien ka giwacho ni giseyudo winjruok makare kod sirikal ewi ndiko mar jopuonj maromo 46,000 e yo mongirore kokalo kuom jakomgi bade ma Nairobi Owino Okelo. Jopuonj go wacho ni gibiro luongo ng'anyo kadiponi TAC okochopo kare dwachgi. Ni meru hii si Mureithi ya. Waromo kaka uono mondo wanyis jowetewa jopuonj mag junior secondary ni wa suspend maandamano matin mondo wawinj kaka budget dhi mbele kod mondo wamigi time mondo wamigi thuolo wami government thuolo parliament kod TAC mondo otim gima dwarore ndiko jopuonj 46,000. We request all JSS intern teachers to return to class as from Monday, 10th of June, 2024. Please note that this means the demos that began on April 17th have not been called off, but suspended until July 5th, 2024. We are aware that the budget will be read on the 10th and it will be passed. Yes. And education ministry alone has been allocated 654 billion. And within that allocation, TAC alone has 364.9 billion. And out of that amount, 48 billion is for recruitment of teachers. And out of the 48 billion, 26.3 billion is for us intern teachers to be confirmed to permanent and pensionable. The 46,000 teachers.